chief ka asebudhone jumba di Jumba hep. kapok abiro Oh. kawinjo ni jomoko del moro chwadre ka chief ka Amba ni. mage Akia ni jo mage ma chudi ka? Akangere ni jo mage. gin jomage to mana an chief no bi nyina mana yier Eh. mana yiero chief Eh. to wane mwachwadre ji dala ka mago jomage Akia ni jo mage ma chudi ji. wadong' ni gin joma nade Oh, wadange. Wadange. nyika kwatimo kaka pile Dong wada jo gimia. pod chief mano nego bed waduoko cha Eh. nyako cha nonego langa chak nie Eh. ai chief na luongi mama Nakuri ni wasije. Nakuri ni kwa changu yeye, kama vile